Hai wadonje weche mag tuke kapok wadonje chenro mar ariyo mar duol kama wadhi goye mbaka gi jaod bura ma Nyando men Jared Okelo. Wachaka ni weche mag tuke kaendi ni ng'weye mag Ndakaini half marathon oduogo ayanga bang' kawo yueyo nikech midusi mar korona ka ikruok koro dhi nyime ne tukego mabiro bagi tarik 16 dwe mar 9 higa ma wantiere ni. Maendi biro bedo higa mar 17 mag ng'weye mag ndalo duto ibago e kaunti ma Murang'a. Kawuoyo gi jofwambo e kinde mane iyango ng'weyego, Jakom James Mukuna nolero ni gigeto jong'wech maromo 3,000 kaachiel gi kembe 50. Ng'weye mag Ndakaini biro ting'o kidienje kaka kilomita 21, kilomita 2, kilomita 10 kaachiel gi kilomita 5 bende. Ndikruok mar jotugo mosechakore ka omenda mibiro choki be biro chwale e yore mag rito alwora. It's a well-known race and a hard race. It's the hardest half marathon in the world. The second one is in Sweden because of the terrain. And we are happy this year. We are going to have a Ndakaini marathon held on September. Despite, because of the COVID epidemic, for 3 years we have not held the Ndakaini half marathon. Team mar Samuel Njunu Linda King